Weche mamoko mabende timore pacho kae ni jalup jakeno e riwruok mar jopuonj mar sekondar mano KUPPET Ronald Tonui koro golo siem mager ne piny owacho ewi medo osuru ma ijuogo osach jopuonj kapok ochok pachgi e yo makare. Tonui ma wuoyo e boma ma Bomet ne owacho ni piny owacho nego medo sara ma ichulo jopuonj kod 45% mondi kapok ochor paro mar juogo osuru moro amora ewi osara ma ichulogi. The last time teachers got a salary increase was in the CPA, which was signed in 2016. That is 7 years ago. From that time, the teachers have faced lots of inflation, which is averaging around 8% every year. So for the last 7 years, that comes to an inflation rate of 42%. So to ensure that we cushion the teachers from the effect of inflation and the many losses from the payslip, we need to ensure that the teachers are given a salary increase of at least 42%. Then from that 42%, if they are given that minimum, then we can be able to engage on any other deduction.